TV ngeso ka ngeso saa 2 nyaka 3 mamidhiambo e chenro mar Dongruok Mine. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore. Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Janeno mar Kala TV, amosini oimore kenda ruaki ni machiegni chenro noero ma Dongruok Mine, chenro ma wapuonjore gi joma mine kachiel gi mine ma pod tindo. Kamoro amora ma intiere en odiochieng' machielo kendo wan kaendi kod wendo marwa modwa ni mondo mi wago godo mbaka kotenore kod arita mar nyithindo, ahinya ahinya to kuom joma mine, kachiel kod nyithindo man kod ng'ol ma bende ok wanyal we chien. Luonga ni Monica Otieno madhi tare kodi chenro niendi nyaka seche mabiro mbele kanyo nendo. Amiyo wendo mara mar odiochieng' ma kawuono thuolo mar mondo mi arita ma nyithindo to kendo wamede nyithindo go man gi ng'ol kok waweyo joma dongo nikech gibende gikale andaki mopogore opogore. To kawuono thoro ma wach Monica adwano wago mbaka kotenore gi an kaka ng'ama miyo, in kaka ng'ama miyo, kotenore gi arita mar nyithindo. Ing'e nitiere book miluongo ni Children's Act. Chon ne wan gi Children's Act 2001 to ker Uhuru Kenyatta kapok nodhi retire mare. Noketo koke book machielo kanoid ni nitiere okenge moko mane onge ma dho mbogo luongo ni gaps e Act ma 2001. Magi e seche mwalosegi wan gi Children's Act 2022. Ma bende thoro mar wach kotenore gi Act ma Parliament. Kidhi Article 53 ma Constitution marwa ma Kenya 2010. Ibro yudo thoro mar wach mar wechego kotenore gi weche mag nyithindo. Mamae berna matek kendo en gombo marwa ni mondo wan kanyakla achiel kaka oganda. Ang'ol kuom wan kaka dhano opogore opogore. Inyalo neno ni wuotho gi tiende ni ariyo to king'el ni in gi ng'ol mane kuomi. Maka ng'ol to ng'ato nigi ng'ol. Ng'ato nyalo ng'ol gi e duonde ma koloso to opogore kanyo. Nitie ng'ama nigi ng'ol kotenore gi paro mar obwongo. Iwinjo nitie ma physical ma be neno machon nyar ng'ane to nigi ng'ol ni. To moloyo duto kuom duto kaka oganda. Moso odiochieng' ma kawuono Monica gombo ni watwag gi joma mine. Moloyo kabisa. In ng'ama miyo, in ema ducho chiko. Ikale chandruok nyaka chop kama idwa nyuolo nyathini ni. Kendo in ema idwa bedo namba 1 e kwedo nyathi. Manobiro gocho ene namba 1 wacho ni gini odog manobiro gocho ene namba 1 wacho ni gini odog dalagi. For instance, nicha wan gi case moro ma be iwuoro gima rach gi mine. Ene mobiro gi nyithindo kama obiro e tedo no. Fine Monica ok onya tamore. Dak mare tek. Dak oting'o weche matek. Ma ei daka nyaka wapar kabisa. Oking'e gimomiyo ng'ato akachore cha. To ino kendi oriembo mage mane yudego owuondi no absorbi gimi biro gocha. All of a sudden kimako ich koro motim nade. Ibende kaka ng'ama miyo nyathini ma ini ni biro go kendo koro kitim nade. Okidwa. Moko ne madho kong'o. To besides mago ndalo kane timbe mago yuma mag wang' teko gi ne onge. Sani Monica iyudo ka
ng'ama dichuo ma pache ler rwako long matwe ni sipe nungoni marwako gudu mawirre mo kawuok dhi bayo ni duogo to loko nyathine dhako. Wach marach. No. En chik ma wan kaka joma mine onego wabed ne piny, kendo ka ber to onego bed ni dwaro odiechienge ma wabedo piny to wago mbaka. At the end of the day, to lur ne ot en ng'at ma ok ne oko. Wawiuru kao ni nyithindwa gi gin kuong moro, onge ng'ama nigi kuong kuome. Nyasaye ka nochwe dhano nochwe e kite en owuon. Kowacho ni ma nyathina mahero achwe e kita. Iwinjo? To gibende ok digiher ni mondo mi gipodhi andaki mabedo gi ng'ol. Nyathicha ne smart kabisa. Nikech kanono kwa gole oko ka jowetegi ni kalam to bod baro kalam. Kanwa miye to ywero kalam osoe kind tiende. Tono kod tielo machielo no koso kanena ka be o scribble. Inena mae ng'ama komiya an opportunity. And then funnily enough, kata I high school, literature teacher mara nenja puonj man gi chandruok mar wang'. To notiyo gi brains. Ne wasomo book mon The Animal Farm kae. Iwinjo? Nyaka wan duto wang'ini waketo gi kanye. E programs moko duto ma wan go. Nyaka gibed absorbed. Nyaka wamigi opportunity. Mondo gimbe gitim ang'o? Gi participate. To kata mana Children's Act nitie pila moro ni child participation. Koro idwa yiero nyithindo. To ka Nyasaye be otimo ni ng'wono, momi nyithindo man gi ng'ol 10. In ikasri gi nyuol, idwa ka wamigi amiya luor makende. Erokamano ahinya Madam Wilkista kuom keto ler ma kamaendi e wiwa mondo mi wang'e. Kama bende waseyudo kanyo ni wan kaka joma mine nitiere gap ma wasebedo godo. Sama wawuoyo kuom arita mar nyithindo ahinya to kuom joma mine. Ere gimomiyo iparo ni en twag nendo maber to the community? Monica twagni en twak maber to be obiro at the right time kokolewa ahinya nikech kata king'iyo kaka wadak gi nyithindewa. Weche mag akwede, weche mag tamruok miyo nyithindo. Koro as much as sex is sweet, nice. Koro as much as sex is sweet, nice, it's very dangerous. Manyaka wan mine koro wabed piny mwapenjore to aringo agi kanye. To kiparo ni idwa bedo achiel gi ng'ato, ni pachi ng'iyo mfuke ni nitie pesa, you are heading nowhere. Kodhi ka jo children iluonge tiluonge. It's not just a question of ni amanyo Monica kel on board. Monica ndekni Wilkista selling 5,000 dwe ka dwe kata 20,000. Udhi so sad. Wan gi nyithindo matindo kind higa 10. Ochiko ga 10 kae. And then 10 kadhi nyaka 16. Mokale andaki mar bembo. To moko jonyuol gi wegi ema bambogi. Monica kokwa bet piny mwachako ng'eyo to koth nochako gowa gi kanye. We are heading nowhere. And then as a community, wachak at family level, as a family, as a community, as a nation. Chuoro loko nyathine nyieke tena ena kode kanyo. Ok ang'e ni okang' mane mukawga ni mine abilagi. And case machielo en kamiyudo ka ng'ama miyo nyalo kawo nyathine mami ng'ama dichuo machielo mar mondo mi olos go pesa. Case mar adek en kamiyudo ka ng'ama miyo go deal gi nyathine mondo riemb ni wuon gi monyuole. To sama ng'ani romo gi jachien, apanje jachien ni emone okwongo los go era. Kapok ochopo kuom nyathine. Kapok ochopo nikech donga in gi chandruok. Te yudo ng'ami loso go. Kanye mikwongo ileye chandruok ni, koro idhi dala kise steam off ikwe. Ok ang'eyo ni jogi
gidwa lokre diek kech diek e maringa ringa helter skelter kata guok okia ni welo ni e dala or what. And then mine mabe loko gi nyithindegi inyalo kelo penjo no. Iyudo ka ng'ama miyo odwa oro nyathi ka jirani ma misumba to pile to tieno nodhi okwa chumbi. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up! Bas, bang' ka oyueyo wachako duogo kendo e tielono ma bende watieko godo chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono, kuma wagoye mbaka kanyendo kotenore kod arita makare ne nyithindo ma wantiere godo kaachiel kod nyithindo mantiere kod ng'ol. E sama ne wadhi mbele kanyendo ne nitiere kaka nilerono wach moro mane wang'adi thuolo mana matin. Erokamano Monica. Gima dwan walosie en wach jonyuolgo makawo nyithindegi to miyo joma chuo. Iwinjo? En puonjo nyathi chode. Ahinya to jonyuol ma mine. Ma mine. Kaka oganda tieng' masani agi. Kaka oganda tieng' masani agi. Monica kata inyalo nyisa ni Monica manyar ng'a, manyakwar ng'a, ka ng'a ka ng'a. Anyalo kwano to nitie kuma ya gike. Inyalo gik kanye. Teme. Achako kodi. Mana matin. Tema matin no. Adwa confirm ni age bracket ni no. Ube ng'e gimiluongo ni family tree. Magi achiel kuom gigo makelo chandruok. Mido ka wede kendore. Iwinja. Sani nitiere program miluongo ni National Positive Parenting Training. Tachiel kuom family relationship go nitie. Monica iwacho na ni dwa kwane ni Monica manyar ng'a. Ami thuoli be. Nitie kubaba kwane. Mane kwamo. Monica Anan Wilkista Olule. Manya jadung Alex Olule makubambo. Men baba wa iluongo na Witinyo Yoga. Mama na iluongo ni Margaret Awuor. Iwinja. Awuor nyara Imba Kawili gi Masela Nyango. Manya jomor ng'ia. Kwaro makor gi mamoja kakan. Makanyango. Mondo mi wi nyathi kik wil gi anyuola necha. To ndalogi. Mama wuon. Magi moro nobiro kanisimu. Odi 2407 makata nyinge na modemo kia. And then gima nyaka kendo akoro kete pachwa. Nitie gigo mwatimo mokony nyithindewa. Ok wanyal blame poverty index. Ipanjo machon teno meu. Chon mondi ji len nyaka gunia. Aken neno gunia matoro Monica. Mkeka. Ok mkeka. Ineno gani bags masani mag plastic gi. Machon nen mar gunia. To mago jomoko ne loso kar nindo. Mabe mattress ni loso gi gundego. Chunwa ni kako oganda. Waduoguru piny to wang'e ni kodh ni nochako gowa gi kanye. Pok odhi ahinya. Inyalo gundh aditani. Mwachak walange go wuoyo. Mwating'e misigo. Nikech kumwachomo ni. Wan joma mine kok waloko pachwa. Tonge kama wadhiye. Iyudo ka ng'ama miyo ochoko chir mar otoyo. En ni bende mo encourage abortion. Ne nyathi. Fine nyithindo moko nitie mago owuodho. Owuok e wang'usi.
to bro chuno nyaka koro wachokgi. And then parang Children's Act nyathi miwacho nokoso e chakre higa 12 tinge nyathi nonge makosa nyaka ng'ini to kes nino kata okosi nyaka dhi ka ODPP mangi nonro to chal nade momi nyathi notimo ma gi ma gi ma moni kaka koro nyathi omaki no yude ng'ama dichuo obedo rescued kuno ng'ama dichuo chomak idhi don gi nyithindo gite gigi igolo kanye. What will I put on the table to maintain this child? And then care and protection and for both parents. Kocho posa care and protection. Ibe nyakirit nyathi. Abe nyakarit nyathi. To wan kaka oganda wa yie waket nyithinde wa obed nyithindo oganda. Ndalo machon kata ka ne japuonje makalo. To kali. Good morning sir. Good evening sir. Good afternoon sir. Manya correspond. Mo kal modhi e kibet penye. To sani romo gi nyathi matin ok obi baroni. Ke yudo gi nyako gi wuoyi. Kaka no kaw goke mokete goku wadgi no. Aidha ironye bo goke gigo kata iluor kucho. Begi nyise ta ukipenda ruka juu. Dongen koso luor. To it has to begin with us Monica. Ka dieri makende mokwanyal pondoni. Erokamano ahinya Madam Wilkista. Bende iparo ni arita mar nyithindo ni endi. Mo raise alarm. Ta yien nyathi makosa cha en adier. Ng'e nyithindo gi dhibok. Nikara jogi uwuok gi paro moro kendo. Jogi okawo show moro ma kok watang'. For instance, Monica inyado ka mine ariyo dhaw. Ova nyithindo nogore. Unugoru e tokot. Osekwalo moki matin machabo dhi kwalo alot odgi gitedo kalongolongo. Koro jomage mofuo. Une mchalo jomofuo. Ok no chalo. Un joma ugoru ne mofuo. Nikech ng'ato biro wakucho to penjo ni Monica gi Wilkista aido ku ugoru. Ularango. Ni nyathi Monica go nyathina. Nyathi Wilkista go nyathina. Nto mawe ka tedo kachaka. Tedo to chiemo. Nyaka wadwar kaka wagundho nyithindwa gi. Nikech technology sani osemiyo nyithindo gi pachgi ni malo. Ma gimoro amora ging'eyo. Gimoro amora ging'eyo makata na mobile phones gi. Nyathi ma jahiga 4 operate ni maloko. Iniwe niketo pattern. Owuondi gano tenore goki to pattern ma isimbine motimo nade. Ema memorize. Nyaka koro wadwar kaka odagi nyithindo gi. Okay, kele penjo ni to gin achiedh nade ma thoth familia kalie mar neno ni arita kwe mar nyithindo bedo makare. Achiel kuom gigo ma kelo chandruok gi. Gin lwenje me udi, me kit chwech, mana achiel kuom gi. Mar ariyo, Nyasaye no bok nende. Sama umanyo Nyasaye be bro dok matimo nade kuma keto wi. Monica ka wiya poko wil. Issue ma jogo ma ketho ratich nyithindo. Pod gin mine. Golo iye. Encouraging keny mohiu. Osalani. Miyudo ka jogi igamo nyathini ne ng'ama chielo kata nyathi owadu ng'ama chielo kawo e keny mohiu. And then technology no kelo material wealth. Unkoro ko badhu magi kenje ma ok last. Nyathini dhi fwenyo ni kara atedo nje higa 60 taja higa 20. Kore ko chako neno mbese ne iwinjo. Ochako fwenyo ni awinjo ndije ng'ane go thum. Tan cha be na miele. Awuok e grade 6 to miya ng'ani. Ineno age bracket no. Sani koro ko chako ng'eno kara ulwetewa to wuth kaka oganda. And then cases should be reported. Any case ma defilement kata rape. Ogibed reported. Ngama survivor the hospital iwinjo. To evidences kik be destroyed.
penjo kanyo ni ere migawo ma joma mine owinjo bed ni mako kachiel gi jogo moluongo ni caregivers neno ni arita mar nyithindo gi bedo makare kata children rights. Iwinjo niya ka en yor bembo to mokwongo ikongo kod osiptal. Wadwa ni watiek tuoche mag nyeye, ukimwi, iye momondo, iwinjo? Nikech kacha, iwinjo? Nikech kacha, stress manya nyathwa mang'ane nyone kae. With all the evidences brought, ok en a minor versus a minor. Nyithindo matindo gi machendo ka. Kech gin wachi final word wuok kuom ODPP. To ma jaduong' ma ja higa 70 gi nyathi ma ja higa 12. Nitie moko ma gin timbe mag wang' teko, timbe mag oyuma, timbe mag achai. Iwinjo? Ma kata kochopo ni koro en go baraza. Iwinjo? Kiny watere sene Kisumu West, Kisumu East, Kisumu Central, jo Nyakach be biro gi same information. Kore na poro migoyo. Jowuok oko. Ndalo machon nigo ga nyawawa. Ji assume ni jochiende wuok e nam. Igo pangla punglu. Kata ka ine mitime. Tido ka ji 100 wuok Kisumu West. Nyakach koriwogi, jok oriwogi. Madhok maduere ndo ka ji. Kata ine jabembo. Donge diol? Madam Wilkista neno ka thuolo ma. Then on the same note, ing'e ni samo pime mong'e chandruok ma en go. E kan tie kata ka en ng'ano monego mi aid devices ka. To en gimo pim. Mok mana ni wabiro gi buge, waparo ni Wilkista adwaro bugni. To kopimi mong'e ni to ka en ng'ol, i-categorize kanye. Kante michiwe yath, mana kokalo lwet daktari. Koda kante michiwe yath, mana kokalo lwet daktari. Koda her kwayo oganda waduto. Wamakre uru kaka oganda. Kamonego kete nyathi. Okwongo, wamanyi gi mier. Identification, wa identify no gi nyathi kacha, what ni gi nyithindo kama. And then otimnigi referral e various facilities. Mondo otimnigi nonro matut, madhombo golongo na assessment. Basto orgi Huduma Center. Mondo mi gibed register. To molo duto kuom duto, daher jiwo ogandawa. Kanitiere cases mag nyithindo to be reported, wa report. Kanitiere monego timne referral, watimne referral. Cases mwakane bwo mesa, ema medo hinyowa. Duto kuom duto, adona kaw thuolo ni makende, mondo agero kamano ni jo winjo duto jogo maneno program ni odiochieng' ma kawuono agon gi erokamano. Chieng' machielo ka Nyasaye oloso, wanabed kanyakla achiel kaka oganda. Erokamano ni joma mine, walokre uru, wawuothuru kanyakla achiel kaka oganda mondo mi walok ngima nyithinde waduto. Nyathi en nyathi. Erokamano. Bas, mana kamano jaira mar Kala TV kamoro moro ma intiere wagoni ni erokamano kendo nyaka juma machielo kendo chenro mamit bila niendi med mana kete Kala TV. Luonga ni Monica Otieno.